Machiegni weche manyien mag migago nyinga Milton Ochieng. Jodolo mag kanisa mag Anglican Nyanza koro wuok oko mar kwedo okang' mamalo teko mathoth mobila tiyo godo kuom jopiny e pacho ka. Kokale andika kata notice gi dho ngere ni Nation Under Siege mane ogol kawuono e kanisa ma St. Stephen's Anglican Kisumu. Jodolo go koro kwayo jatend piny William Ruto mondo wuog oko mapiyo mondo ogol twak mar nyayo kwe pacho ka mondo ng'ata mibi yudi kod ketho mondo kaw ting' mar ketho mare kaluwore kod chik. John Orena Oromangi. We express our disappointment that President William Ruto has virtually failed to stand with ordinary Kenyans who are the target of police brutality. IPOA has failed Kenyans, and it is seen as a toothless dog that can't bite but can talk louder enough to confuse the nation that it is working. Kaluwore gi weche madhi nyime e piny masani moloyo nek matimore oyaye ma polise tiyo gi bunde mana ka gima bunde gin katunja ma ginyalo nego ng'ato sasa ma giparo. Ker ma piny wanyiso ni owe ninda ming'a. Wasewinjo twak mage kuom higni mang'eny kata kuom kinde mang'eny. Owuoyo taf to kwane ka wuoyo nenero kelo nwa kwe e piny, kelo konyruok e kind rahia to gi polis. Polise pod nego mana ji. Ok onego bende ng'ama osemaki dhi tho e lwet polis. Emomiyo wakwayo president ni nyaka owinj gik ma jopiny wacho mondo polise ma osebedo motogi eki ogolgi oko mondo rahia obedie gi kwe. Ng'ato ka ng'ato nigi haki ne mar wacho kaka owinjo. Kama owinjo ka idhiye en gi haki mar wuoye. Omiyo gimoro tinde nitie ni social media en e platform ma rahia nyalo wuoye, ng'ato nyalo wacho gi kaka owinje. To gima wachako wacho kendo ni social media ng'eny bende ji osetiyo kode marach mar yanyo jowetegi. Omiyo wakwayo ni kata wanyiso jo sirkal nowe jo Kenya thuolo, ta wanyiso jo Kenya jopiny gibende giti gi social media e yo maber.